sama jaten omenda somo bajet kako dhi timo kawuono, dhano manie piny ka mondo ng'e ni en siasa, en moro wang' ji, kendo ang' iwinj kako pakore, ang' no pakre kendo obiro pako gik mosetimore dweche mosekalago, gik makamago. Koro ung'iye gi wenge ariyo, nikech mang'eny kuom wechego gin mag lombo piny kendo mag lombo wang'. To gik mabiro timore achien e chuny wach, kendo ibiro yudo ni kata bed mana ni sirikal mar kaunti omi bilion 385, tibiro yudo ni pesa nok gidhi yude wang' sa, to moro bende ok ginyal yude duto, ni nyaka kaunti go gom kata mondo go koko mawache ni waloro sirikal mar kaunti e kendo usonegi kendo ng'wenyo negi gimoro matin. Tiende ni pesa ok dhi yudo tich kakidware, to kadipo ni wang' ni otimore kamano ma pesa omigi e wang' sa ndalo duto, to wabiro gone sirikal otenga malach kendo maduong'. Penjo ka pesa no bende nyalo romo, ok dwa ng'e. To chutho an parona gi wachna kod theory mara en ni pesa onego pog nus. Sirikal maduong' odong' gi nus, ka en trilion 4 kakibade no, although kwan moro chachore diere kanyo, I hope ni ang' nolere kawuono, kind gima olandi kod gima bende iwacho. Trilion 4, trilion 3 gi mia 6 kuondego eko. Pogruok na ang' no, I hope ni ang' nolere kawuono ni mano to ni kanye, to biro wuok nade. Koro gima wacho ni kopoge e diere, ang'e ni constitutional control ok awach ka gima kia, kawacho ni kopoge e diere ma county governments duto kawo nus, to sirikal maduong' bedong kod nus, titiyo kode maber, wabiro bedo gi pogruok maduong' kendo konyruok maduong' e pinywa ka. Kata moko mibadhi lal godo, tok duto biro bedo ka konyo piny Kiliofas. Ong'ero kamano ahinya. Iwacho ni e chenro gi duto ka watemo mana rango gi, iwacho ni en choko mar osuru. Choko mar osuru ni wuok e sirikal mamalo